Kisumu County. Lipodno mar Millicent Adhiambo mabende osegolo paro mopogore e wi gino mabende kelo lala ne jopith kata tho mago mag rech e nam emomiyo obedo koda twak kod jalony marwa e Odhiambo mano makawuono Samson Kidera kantiere e studio wa ma Kisumu. Samson, erokamano ahinya kuom tudori kodwa e Odhiambo makawuono. Gino mabende ji penjo mabende awinjo jalony kanyo kawacho ni lokruok mar kor lwasi ema kelo tho mag rech, to gipenjo ni to mae timore nade machiegni. Erokamano. Penjo mabende penjo kanyo to ere kaka lokruok mar kor lwasi kelo tho mag rech e nam? Erokamano. Lokruok mar kor lwasi kelo chandruok e nam nikech kaka kor lwasi medo kethore e kaka temperature mar piny matiyo ni liet medo dhi malo. Koro ibonwang'o ni chon liet manie e nam ok ne nyal kalo nyiriri 26. To sani liet me kor nam manyocha otim nonro nonwang' ni e Gulf e wi nam kaa liet osechopo atamalo 28.8. Matiende ni pi medo chwakore, to kaka pi medo chwakore to rech machalo kaka ngege ma jowa pidho ok osebedo kong'iyo gi pi, liet mar pi machalo kamano. Emomiyo koro kaka liet medo dhi mbele e kaka bende pi medo chwakore, to pigni ka medo chwakore mamalo ma piny bedo maliet mamalo bedo mang'ich to gilokore. Koro ka pi lokore kama to muya bende medo rumo. Nikech sama bende pi ochwakore to gik moko be timore e pi ka iluongo ni biological activities. Koro biological activities matimore e pi kaa bende koro dhi medo idho malo. Omiyo koro muya miluongo ni oxygen bet kadok piny. Koro kaka muya ni bedo kadok piny to kaka rech bende medo hinyore. Erokamano ahinya. Awinjo kanyo kiwacho ni rech mag ngege kanyalo paro bende higa mokalo gima kamano timore, to e higa mokalo no ng'enyne rech mane tho gin mago mag mbuta kata Nile perch. Ere pogruok e wi gik matimore nam to gi rech mabende koro tho e kind buta kanyakla kod mano mar ngege? Erokamano. Ibro neno ni kata chon ndalo mane pod wathindo gima chal kama ne timore. Iluonge ni yugni. To yugni ni kane timore ibonwang'o ni jok moko bende wacho ni liudo chuopi. Koro kani wacho ni liudo chuopi ibonwang'o ka en mana wach mar temperature ni, wach mar atamalo mar liet. Ibro neno ka otimore mang'eny to otimore e Lake Victoria te. To masani ni ibonengo nikech wach mar climate change ni osebedo kotimore e kinde ka kinde morudhore. Mana e gima kelo pogruok. To sani waneno ka rechwa mohinyore ahinya gin rech mag ngege ma jowa osebedo ka pidho. Tiboneno ka ng'eny ngege mohinyore gin ngege moketi e Gulf kama bende ok tut ahinya to othan tany. Erokamano. Dibed ni koro jogo eko mabende pidho rech e fish cages wangi sud gimed dhi e nam koso ang'o ma jopith rech koro nyalo timo mondo gigeng' lal machalo kodama? Kaka iwacho no en adieri nikech kaka sirikal nosegolo yore matayo chenro mar weche kaka kuonde minyalo kete e cages gi. Ma ibro nwang'o ka e chenro manoketi en ni oningo beni iketo cages gi kama betni deep matin, en kama tut. Koro wanyalo medo kwayo jowa ma jopith rech e nam ni watigi chenro manoketnwa ni mondo kik wane lal machal kama, nikech kwa medo keto cages gi kama thany kaka wi nam Gulf kaa to wabro medo kwa nengo chenro kwa medo lal pile. Koro dwaher mondo wawuo gi jowa mondo waket gigi kama tut
mok kama thany thany. Jomoko bende ne wacho ni weche goeko mag lilo nam kata pollution bende nyalo kelo tho machalo kodama. En ang'o ma jogoeko modaka e but nam kata jogoeko matiyo gi nam nyalo timo mondo gigeng' wachno ero mar lilo nam? Mana dieri, wamedo kwayo ni jowa matiyo alwora mar nam wabed jogo marito alworawa, nikech takataka ma wagolo kopo ni oringo dhi e nam to gine e gik ma kose dhi e nam to gidonjo e pi, to sama ka gisedonjo e pi to gidhi piny mar pi. Koro kaka kinde medo dhi to taka gi medo tow. Koro kaka taka gi medo tow to gine koro gik mabiro miyo kaka nam kethore, to karo ka nam osekethore to obiro lilo pi, ema koro biro kelo wach mar ni biological decomposition cha timore, ma koro rech dwaro muya, to gik motop gi mondo gitow kabisa gimbe gibiro dwaro muya. Koro muya biro bet ni odhi koni to odhi koni, ema koro obiro end up ni koro rech okonwang'o muya no yo makare. Koro dewamed wacho ne jowa modake alwora mar nam ni warit alwora mar nam wani mondo obed maler, mondo kik gik machal kama wabwane ka timore. Aneno ka sawa bende rumo, koro nikech gini notimore higa mokalo, higa ni bende ochako timore, en ni koro higa manyien bende obiro timore, koso ere kaka koro inyal geng' masira makamagi mondo kik med timore higa ka higa? Erokamano, nikech ne wachako ka wacho ni gini samoro be timore arudha kako timore nikech wach mag climate change. Koro en gima nyalo timore nikech higa mar 2020 ga 2021 notimore, sani be ochako timore. To motimore sani otimore arudha bang' ndalo mathin to chako nuore. Koro dewamedo wacho ni mondo kik gima chal kama onwang'wa ka ok waikore, jowa mapidho rech machiegni kama ok tut dewaher mar miyo gi ni mondo giket rech odhi gipidh kuonde mabor ma deep mok kama thany thany. To bende dewaher ni jogo man gi nyalo mapidho rech wanyalo kawo weche mag insurance gi. Koro kwasekawo insurance maka gima chal kama otimore to wabedo compensated bang'e. Erokamano ahinya. Samson, ka watieko to aneno ka ng'ato penjo wacho ni rech en chiemo to ok owinjo ka owach ni suma emonego gi. Rech go inyal cham? Erokamano. Rech motho sani sumo konego gi. En kaka setemo lero no. To rech bende en chiemo, to chalo chiemo kaka mag le machalo kaka wakaw ni dhiang' kata mana gweno. Kopo ni gweno tho kata dhiang' tho to kwang'eyo sama no thoe, nikech mag rech mano tho to dhi onwang' ka gilewni. Wakia ni ne gisekawo seche marom nade e pi kaa. Koro rech machal kamago ok onego bed ni chamo, to onego bed ni wagologi e pond ka to waterogi oko. Ok onego bed ni ketogi wadwokogi e nam, nikech sama wadwokogi e nam gibiro medo ketho nambni. Koro mano e gima nyalo temo nyiso jowa mondo ong'i kendo onego bed ni gitimo. Penjo machielo seche go makoro watieko en ni to en gima timore nam Lolwe kende koso nyaka nembe moko kaka mano mar Nakuru gi Naivasha bende chendo makama kata wach makamendi be nyalo timore? Wach makama nyalo timore, lakini pok to waseneno ka gitimore e nembe gi mopogore gi nambwa mar Lake Victoria kata nam Lolwe ni. Erokamano ahinya. Mano Kanyero Samson Kidera mabende en coordinator e weche mag pith rech mano e Nyanza kanyakla kod Imo mar Kenya mabende watwak godo e wach noero mar tho mar e nama mabende otimore ahinya e dho watha e gwenge masemero. Erokamano ahinya kuom tudri kod odhiambo makawuono kendo miyo wa ler mathoth e wachno. Wadhi e